Jodak ma kaunti ma Bungoma orwako gi mor yiero mar Moses Wetangula kaka spika mar od bura mamalo. Jodak ma imbo ma Kenya norwako gi mor yiero mar Moses Wetangula mane en seneta e kaunti ma Bungoma mondo obed spika mar od bura mamalo ma Kenya. Jodak go koro nigi geno ni manifesto ma Kenya Kwanza koro ibiro dhial mapiyo piyo kaluwore gi yiero mar Wetangula. Gimedo siro ni kembe mane opodho e gwengego mag Western Kenya koro ibiro chiero mapiyo piyo gi sirkal manyien mano mar Kenya Kwanza. Nataka kuchukua hii nafasi ya kipekee kumpongeza spika wetu mpya wa bunge la kitaifa, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, ambaye ni mtoto wetu wa hapa Bungoma, kwa ushindi wake kama spika mpya na mambo mengi ambayo wamesema Hustle Fund hiyo, kama vile Mheshimiwa Wetangula kama ni spika, tunataka washirikiane na executive walete hizo sheria haraka haraka katika bunge, hiyo mambo ya universal health care, Hustlers Fund na hizo vitu zinge mingi ambayo walikuwa wameahidi. Kwa vile sasa yeye ndio anasimamia kitengo cha kutunga sheria, matarajio yetu ni kwamba sheria zitatungwa haraka haraka, alafu ziwezeshe wananchi wapate yale matunda na ahadi ambazo Kenya Kwanza tulikuwa tumetoa katika wananchi wetu. After this swearing in and election of the speaker, we are now pregnant with the hope and expectations. As farmers, we expect that the president-elect is going to reduce the prices of farm inputs and is also going to look at the refurbishment of the Nzoia Sugar Company. Then we also expect that the prices of basic commodities, that is petrol, unga, and bread, rice, and foodstuffs, is going to